Jakom Raila Odinga oriwo William Ruto, to ka William Ruto ok oloko kaka otimo gik moko, to pod ok dhi yiere. Mano donge en adier? Sama walosie ni, achiel kuom weche ma ni mbele ka e, en weche motenore gi kaka sirikand Kenya Kwanza jotayo piny. Weche mag SHA ni kacha. Weche mag university education ni ka. Weche mag economy ni ka. Weche mabiro e budget ma sani biro ma iloso kaka piny owacho jodhi tiyo nyisi ni mana ling'any manolu manokelo ng'anyo mag Gen Z ka king'iyo appropriation, king'iyo omenda miketo ne executive, gigi dwa bedo machalre. Koro aparo ni the enemy mokwongo, gima nyalo miyo William Ruto kik yier, ok en ng'ama ochung' kode, to en fulfilling kata chopo singo manosingo ne jopiny, Victor. Mae aparo ni ka nitie ng'ama konyo William, to kare en Sifuna gi pacha, nikech onyise ni ne gik mane isingo ne jopiny. King'iyo wach mar Hustler Funds ka, Victor, ochomo kanye sani? Konyisi ka en gima ndhem ndhem maonge. Kichak iduogo ing'iyo weche mag affordable housing gi, king'iyo to nyaka jatendo nyaka jatend migawo mochung' ne weche gi nyocha nowuok oko kowacho ni pesa momiyowa ni ok oulo ni bi miu udi. Mae to ukonyogo mana sirikal, kaeto bang'e koseger utegi eka ubiro nyiewogi. Koro king'iyo